odhi mbele. Riwruok mar Gavanas onyiso luoro kaluwore kod dwaro mar duol machoko osuru e pacho ka KRA madwa ni ging'ado osuru mar VAT kowuok kuom omenda ma kaontis choko kaka osuru kowuok kuom jopiny. Gavanas koni dwaro mar KRA kawo VAT kowuok e choko ma kaontis dhi ataro mar chike mathurka kendo nyisa chaya ne chike mayango kaka unjo piny owacho mamalo kod ma kaontis ta chenro mag osuru okale boke ma ochwoe kogno kod jakom riwruok mar Gavanas kendo gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru gikoni kaluwore kod chike mag osuru ma ikawe mwandu kata VAT ma higa mar 2013 kanyakla kod chike mag omenda mag 2023 chenro ma ichwalo gi kaontis ka okalo e tijegi ma oketie katiba ok owinjo kawe osuru mar VAT. Gavanas koni ok gibiyie mondo mi piny owacho mamalo okaw osuru kowuok e choko mag kaontis. Giwacho ni VAT en kit osuru ka ikaw kaluwore kod ndhadhu ma omedie mwandu kendo ok owinjo kete choko mag kaontis. Bende giyango ni onge kaka kaontis nyalo ng'ado osuru e choko mare ne gichwalo ne KRA. Mondo mi ochung mapiyo parono ka gidwaro ni po ni KRA nitiere kod wach to gimany kaka ginyalo wuoyo gi kaontis mathurkae.